na tuwape amani wakikitumia. Epau tukenya kwa maduong club mar Shabana FC no chaki higni apago chiko mokalo gi jaindi miluongo ni Dogo Khan. Shabana osegoyo kan kendo donje lig maduong mar adhula mar Kenya Premier League. Jera mag Shabana ukoko mar chunga kod yawuotgi kendo gikwero josiasa ni kiket siasa e chenro mag timno. Jafwambo marwa Crispin Otieno leronwa johera mag Shabana bende dwaro ni jiune gi chenro mano mar gedo mar pap Magusi Stadium ma pod ok ochopo rang'iny manyasani. Jumapil mokalo e alap Magusi en odiochieng' mabiro bedo kaka rapar ne johera mar tim mar Shabana. Odiochieng'no ema ne gichwado tim mar Kisumu All Stars gonde 2-0 kendo mano ema ne omiyo giyudo okombe e lig mapiny mar adhula mar NSL. Ne en mor kod ilo e alap kod boma ma Kisii. Juma achiel tok kawo okombe e alap Magusi Stadium, johera mar timno sani medo lando timno kaluwore kod kit rwakruok margi. Ne wamanyo jahindi moro mane ochako tim mar Shabana higa mar 1982 ka warado kod Dogo Khan ma jahigni 65. Dogo nonyuol e gwenge mag Kendu Bay e kaunti ma Homa Bay. Kata obedo ni en jahindi, owinjo kendo owacho dholuo maler. Ne onyola Kindu, alafu ne adongo Kisumu, ne asomo Kisumu Boys High School. Koro osepegate ne gin dholuo. Dogo leronwa kaka nying tim mar Shabana ne obiro. Tim moro ne iluongo Olympic Youth. Legini koro igni mar players ne osebedo maduong'. Alafu koro no more kinyalo bedo kilongo gi youth. Koro ne absorb, ne akaw gi keto gi eduka marwa ema wachako gi nying Shabana. Chopo mar Shabana e lig maduong' okelo ne mor ahinya e chunye. Tok loso kod Dogo Khan, ne wachako manyo moko kuom jotugo mar Shabana e gweng' ma Igare Bobasi e kaunti ma Kisii. Warado gi Henry Motego. Henry sani en japur kod japith mang'ula. Oleronwa mor mare tok Shabana donjo e lig maduong'. Discipline ekwe pale. Arafu players siku hizi mpira enani itaanza a lot. Ukiangalia kama timu kama Tusker, players unapata mtu analipa 400,000 a month. Motego mane en jatugo chakre higni 1983 wacho kaka tim mar Shabana oseyawone yore. Shabana, kitu ya kwanza nitaweza kumbuka, Shabana wamenisaidia sana mpaka mahali nimefikia sasa. Huyu mwindi through football, mwindi amenisaidia. Wakati nyumba yangu hii mnaona hapa nyuma, nyumba yangu hii yeye ndiye aninichengea. Paro makamano bende ojiw kod jotend Shabana ka johera mar timno ikwayo mondo omed chung kod Shabana kinde duto. Now what we are looking for, first of all, in the short break, we are working to get sponsors, number 1. 2, we are working to do a major fundraising with our Magusi leaders in general. That is in progress, so we can get enough funds to do our pre-season, and then we plan ahead. And from all the branches, Kisii, Koro, Nairobi, Kitengela, and from each and every part of Kenya and outside Kenya that are supporting Shabana. Let's do this as we take a rest as we wait for the KPL to start. Let's gather the energy. We want to just come back strong, more than before, and we say, Tore Bobi. Tuko na fans wengi sana. Kama management ingependa ibadilishe this fan base, ipatikane na pesa mingi ya kusanya, itasaidia timu kwa umbali sana. Wikachiel toka okombe mar lig mar NSL, tim mar Shabana kendo chako ng'wech mar manyo okombe mar lig maduong'. Ka johera mar tim ni kachiel kod jotelo mopogore opogore ikwayo mondo nywak lwedo mar neno ni eti paw Shabana ni mar Magusi Stadium okete ngas mamalo mondo mituke mag KPL obed ka ikelo e gwengegi ma Kisii. Crispin Otieno, Ramogi TV, Magusi Stadium, County ma Kisii.